Jatend migao mar Teko Opiyo Wandayi oyango chenro mag dongruok kama migao mareno osebedo katimo e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Kama oyange ni sirikal mamalo oseketo tenge omenda maromo bilion 2.1 mar sitima e gwenge ma Homa Bay. Wandayi okoni miere mohew 20,000 biro yudo sitima e bwo chenro mane ochaki gi Jatend piny Kenya William Ruto maneno ni stima oke e gwenge te ma pachoka. Wandayi mane otimo limbe e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul kod kar chung' od bura ma Homa Bay Town mar chako chenro mar keyo stima okoni sirikal biro dhi nyime gi neno ni gwenge mathoth otude stima ma jopiny nyalo timogo chenro mag dongruok. Kumbukeni ya kwamba for the first time in history serikali kuu kwa mwelekezo wa Mheshimiwa Rais Ruto na kupitia bunge la kitaifa imeweka pesa taslimu katika hii kaunti ya Homa Bay shilingi 2.1 billion kwa ajili ya kuunganisha stima. 2.1 billion kuunganisha stima kwa manyumba au mboma 20,000. Na hii constituency yenu hii ikapata milioni karibu 150. Kuunganisha about 2,000 households. Ni mi owaini shali milioni 5. Tonobedo configured kaka waambla electrification. Waziri nyocha nase kuwai ni kamolosi the scope is a bit narrow and does not cover the entire community maromo mwaluka. And I want to thank you before our people for agreeing ni wadhibedo another project miluongo ni waambla extension. CS Wandayi alipochaguliwa kama mmoja wapo ambaye ako na maarufu sana, ameendeza idara hii kwa moyo wa dhati, akizunguka Kenya nzima akitoa sitima kila mahali. Ramogi adwano wakawiyo mokwongo e weche manyien magoimore kata kamano asoma nimo kuom ote ma uchwalonwa otieno makawuono wacho ka en Ramogi ler ka